Omera kia somo gimoro kata kiri. Jawanya. Ma jawanya. Jawanya en ng'ama koneno ka iro. Ong'e iro te. Ineno iro moro madwaro chalo ka gima ni kwako yien moro mabeyo kotuo. Jalonde polo num kama. Chalo ndege moro mopapa to soy. Jawanya biro makata riyo koewe. Ting'e jawanya ong'e iro moro amora mar ong'e ni mano ich rech. Mano ich bando. Mano ich ring'o. Ong'e time. To jawanya en ng'ama nigi tactics malich. Ng'e jawanya ong'e nyaka kodhi oduma mano pidhi. Makoro golo kuon. Ong'e kuono. Mano kuon bando ma grade 1. To okia kata ni gino obedo sifted. Kata en bando modhi to dhi oregi. En bora no biro yiro ka chiemo chieko timo ang'owa. Ng'ino oganda bo ng'ino ng'e. Mano roskoko. Ong'e reso yadore. Ong'e nyaka mwetamania. Ong'e moro ni French bean. Kendo ong'eyo moro mabe chando icha. Momena bing'e ni jawanya. Jawanya nyabi dalu mana ne. Mumo nyaka guok. Ni guok nang'o uru. Yatega ni nokanyo neni. Mano jawanya. Ng'eni mano tactics ma jawanya timo ang'owa. Okodwa ni guok okae. Odwa no ng'ingi guok. Kendo biro mako guok dalau ka. To kod dalau. Penjo mopenji mokwongo. Gin penjo moko mofuwo mano jawanya. Mopenji niya. Joka mano uriyo nade ka. To neno ka uriyo maber chiemo neno ka chiek. Kasi ng'ino ong'eyo. Kuonde mibede gi mok bedie. Ong'e ni kobedo koni. To bedo kar welo. Kobedo koni. To bedo kar wuon dala. Oriekre. Ok onyal bedo kamoro amora kendo ng'eni kobedo kama onya riembe chiemo serom. To kendo ng'eni jawanya chalo nade? Jawanya nyalo lo chiemo makata kologo. To ng'eni logo dala na chuth. Ologo saadi to mane karia. Koro gima litna. Economy ndalo corona ni ng'ato logo dala ne chuth koka wuok. Jawanya. Ma jawanya na ng'ama tije tek. Ma ng'ama tije tek. To jawanya nong'eyo ni puodho sechiek kata pok ochiek. Ting'e jawanya en ng'ama ohero ka tiyo tije matek. Otiyo saidi en ng'ama ong'e ni kodhi kama to ready. Kodhi kama to ready. Chiemo. To ting'e gimoro kuom jawanya. Ni jawanya en ng'ama nyalo chamo all kinds of food. Odiochieng' adi? Ariyo achiel. Odhi ka jirani ni ochamo breakfast. Mani ng'eno kwande mar breakfast oseko. En ng'eni kendo odiochieng' onge pesa mo spend. Karomo lunch time. Odhi kama. Kuon gi rech. Ong'e ni mano pesa mar lunch orumo. Jawanya en onyalo wuok ni amba adhi e safar ma kama. To jawanya bing'e nong'e nyaka siasa. Ong'e nyaka ng'ama dhi ka bedo president. Ong'eyo ni ng'ane dhi kalo MCA. To mbagi ni go gi te. Igo gi mana koso ne ang'owa chiemo. Osemi chiemo. Dani ng'eni ng'ama ok nger. Ni wuon ng'ane bedo machiem. Ni to be adich kato. Okay, kela bil. To be uno bil. Chiemo matinde gi be chando iya daktari. Onge gima daktari nowacho. Mano onya chamo oganda. Nyako mbena mapok otimo handshake. Omena pok otimo handshake. Omena pok otimo handshake gi oganda. Ok pok notimo handshake. En mago nya chamo to bende gima chame onge. Donge en ga pilo ready. Jawanya yete ko wer.